biro rakore gi tim mar Cameroon, Namibia kod Zimbabwe e tuke mag manyo tiko mag tuke mag pinje Afrika mano AFCON ma higa mar 2020 kod abich mibiro bagi e kind dweche 3 giko higani. Timbe biro tugo tuke 2 e dwe mar 9, tuke 2 dwe mar 10 gi tuke 2 dwe mar 12 higani. Kenya ne oketi e pot mar 3 e draw mane otim odiochieng' ma kawuono e piny Afrika ma milambo, ka Zimbabwe nowuok e pot mar 4, ka Kenya nowuok e pot mar 3, Namibia gi Cameroon nowuok e pot mar 2 gi mokwongo kaluore. Timbe ariyo mabiro tieko e thuolo mar 2 mokwongo e grube 12 biro ng'ado tiko mar yuoro e tuke pinje Afrika ma ibiro bagi e piny mar Cameroon. Tarige ma ibiro bagi e tukegi ochor nyime nyaka tarik 21 dwe mar 12 higa ma 2025 kendo biro rumo tarik 18 dwe mar 1 higa mar 2026. Accuracy.